ne nyithindwa ma seche moko donje private university to kendo gima tero ji ahinya private university seche moko ibiro yudo ka ne temo apply e public kacha to course mane dwa ni dhi timcha samoro yudo ka ne ok iyudo to koro kitemo e private ka to samoro ginyalo kawi koro gima duong' ahinya mang'eyo ni jo KUPS timo kata bedo ni aja help but watiyo kodgi closely gima jo KUPS timo seche mitemo choose midwa temo yiero course midwa dhi timo cha gipenji didek ni ma ka ok ibi yude scholarship kami apply mar private ni ok ibi yude scholarship do you still want to continue pod idwa dhi mbele kode ipenji kamano didek koro yudo ka nyithindo temo dhira ni mondo gidhi e private kanyo nikech course modwaro cha nitie kanyo koro samoro nok oyudo course mano dwaro cha e public nikech public samoro is very competitive koro mano number 1 number 2 kanyisa no wachiko ito maber gima nyicha ne ker nowacho ni gin gi responsibility mokwongo mondo mi gi take care of public universities private universities gin universities mobedo developed gi private individuals koro a kind of a business venture also gi run that way public universities gina moger gi government mondo mi gi make sure ni the entire public oyudo opportunity mar dhi ang'owa e mbalariany koro gima timore en ni responsibility mokwongo ma government nigo en ni mondo mi gichiw enough finances e public universities private universities ka gin gi nyalo collaborate gi joma ng'eny kata ginyalo bedo NGOs ginyalo bedo donors ginyalo bedo joma ng'eny mondo mi omigi some funding public universities yudo mana funding maybe from the taxpayer emomiyo yudo ka government oketo ni nyaka mokwongo priority gimiyo public universities your scholarship to government be sirikal ochako wacho niya wigi ok dhi will gi private university completely gima timore sani en ni government kata sirikal chiwo up to 60% a loan kata hola ni ne jok modhi e private universities ma en improvement some of us kasi mane wasomo ma ne onge completely onge pesa moro amora mane government chiwo ne joma ne dhi e private tinde kendo government wacho ni koro sirikal wacho ni gichiwo nyaka 60% of the cost of the program koro yudo ka en kata gima kanyo chiko ita maler gima chano kero wacho en ni kopo ni uchumi ochako idho matin ni konyruok moro chako bede to kendo jogewa mantie private gi wi sirikal ok dhi will kodgi idhi nemna kaka inyal chak pargi ka improvement ups bedo economy kaka wa perform mano number 1 aya wach machielo ma bende na winjo ka Boniface owacho kanyero Boniface notemo penjo wach mar MTI ni to be en accurate MTI en system wasetiyo godo for the last 29 years kata no wuon kane wane university kata kane wane mbalariany kacha nomtimo na kode koro sani en mana nyicha no kete public domain koro ng'ato ka ng'ato question go which is okay nikech we improve every time okonya bedo 100% perfect lakini anyalo wacho gi confidence ni en kar the region of 95 to 99% accurate to wafide gi information majibo chiwo